Kapod wantiere weche mag siasa, jalar kom tend piny Kenya e yiero mabiro Eliud Owalo oyango ni lek mare en mar loko ngima jo Kenya. Kotwak kod Ramogi TV ma kawuono ni chenro mar Mbako Romo, owacho ni en gi chir kendo ok odhi tiyo gi jotelo mamoko e ng'wech mare mar laro kom maduong' ma pacho ka. Bende olero ni en odhi lando duond bura mobiro chung' godo motelo ne yiero mabiro. An ajachir to kendo aja adiera. Ka adwa tiyo gi jasiasa moro tatiyo kode. Asetiyo gi josiasa mang'eny. Ka adwa tiyo gi Ruto kwadhi mbele tabet e sirikande ni. Ya? To watiyo nyaka watieki to kendo adhi a support e 2020 2027. Onge tiende mondo awuogi. Asetiyo gi josiasa mang'eny. 2013 natelo e presidential campaign mar Raila. Mana atiyo gi ni Raila, atiyo ni Kalonzo, atiyo ni Wetangula. Bang' mano awuok adhi e NC, be atiyo gang'o? Gi Musalia Mudavadi mathin. Ya? Bang' mano awuok adhi ka Ruto. I was a key cog in that presidential campaign mar Ruto no. Yeah? Mwa tayo Ruto ma nyaka wa deliver ema obedo ang'o? Mobedo president. Iwinja? Asetiyo gi josiasa madongo manyalo bet president gi te. Aol. Iwinja maber? Iol tiyo kodgi. Aol gi tiyo gi individual politicians. Idwaro ti kodi koro. Adwa tiyo ni jo Kenya koro. Adwa tiyo ni jo Kenya. Ok higa mabiro ni ok adhi tiyo ni jasiasa moro ni Owalo. Asetiyo ni ji using my brains. Using my brain. Ing'e ni jo Kenya gin milion 50 gi wiye. Ang'o momiyo josiasa gi duto te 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 osedwaro mana tiyo gi Eliud Owalo? Ok nikech obuongo na. Awacho adier koso awacho miriambo? An jo Kenya modhier gi ema adwa tiyo go kadhi go mbele. Nikech ok adwa timo siasa mar retrogressive ni kawo kabila ni ni manyo jatelo moro e kabila ni tiriwo gi jatelo moro e kabila ni kendo idhi riwo gi jatelo moro e kabila cha tikwedo ikwedo kabinde mamoko to bang' mano koro ifomo party kata ni ifomo coalition. Mano ema kelo gimoro ni ka ang' kisebet gi jogi to ni udhi bet e mesa kupogo ang'o? Kupogo lemo. An ok adwar kom e mesa. An adwa mesa te. Mondo mesa te ni ane kaka akonyogo jo Kenya. Iyude gi party mane? Party an go ma wabo launch next month. Next month. Yeah. Tarik iseyudo? Tarik abwo wacho. Kwa kwaseikre nitiere logistical issues mwa sort out.